Kawang'io motenre kod weche mag somo, Jatend Migao mar Somo Migos Ogamba okwayo jonyuol kod jopuonjre ma owinjore riwre kod mbalariany mondo hore nyaka tarik 15 mar dweni, kama ibiro yaw mbui mag mbalariany duto mar yango omenda mag kit somo duto ma ichiwo ne mbalariany ma pacho ka. Ogamba ma oloso e kinde nyasi mar sidho board mar mbalariany ma Nairobi okoni ei bilion 41 manomigi mar siro somo mag mbalariany gibiro chiwo ne jopuonjre kaka owinjore. Judith Omondi nigi ler. Jopuonjre ma owinjore riwre kod mbalariany chakre juma manyien biro rito nyaka tarik 15 dwe mar 8 mondo mi ketnegi e mbui mag skunde omenda mar somo ma owinjo gichul bang' sirikal dwoko piny nengo mar somo kod 15 nyaka 40. Ma oyanko Jatend Migao mar Somo Migos Ogamba mane loso e kinde nyasi mar keto ayanga board manyien mar mbalariany ma Nairobi. So recently we had to take a step of reducing the fees of the universities as from between 15% and 40% effective end of this month in September when the schools open, but the portal will open on 15th of August so that students can have access to what figures in whatever program that they have that they are going to be studying. Ogamba bende oyango ni kata bedni nigi koni omenda ma oromo onge mar siro jopuonjre madonjo e mbalariany e hiko omenda ni omenda ma ochwali e sekta no omedore kendo bang' jopuonjre go donjo e kunde tiegruok ibiro chwalo rem ne od bura mondo medgi pesa. The 2024-25 financial year, HELB received 36 billion in loans to support the students. 25-26, it has received 41 billion. Is that an increment or a reduction? It is an increment, but the increment may not be sufficient to cover all the students. So once the math is done and everybody is in and we've analyzed and we've rationalized the figures, including the reduction of the fees, the fee program costs, we will see what other shortfall is there. Then we will persuade Parliament, we will persuade Treasury and a supplementary 1 or supplementary 2 to get more resources to be able to cover the students. Migao ni osingo tieko chuth ng'ur ma osebedo mag jopuonj mag mbalariany kendo Ogamba osingo ni gidhi chopo e winjruok kod riwruok mar wasu kapok oyaw mbalariany ma pacho ka dwe mar 9. When we came in, there were issues of the CBAs that had not been signed. 2 cycles, 3 cycles, internal and external. We managed to sort out the external one, and right now they are negotiating for the 25-29 CBA cycle. So that negotiation is going on, and we've had a good relationship with them. We've discussed and said, let us deal with because it is early, it's not at the end of the cycle, it is possible to resolve whatever issue that is pending, so that by the time we are reaching maybe the end of the year, it will be resolved. So, and kopogore kod mpaka mar jopuonjre mariwore kod mbalariany higani, jopuonjre mamoko bende oseoro omenda gi mag somo e mbalariany kamoko osechako yudo omenda mar chiemo kod dak e bengi maggi. Judith Omondi, Ramogi TV.